Kadonje weche mag duond bura monyuol manyien mokum josiasa madito e pacho ka osingo mar keto tenge dwaro mag siasa kendo riwore mar tero pacho jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa ma 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend duond bura manyien mano PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel gi Jimmy Wanjigi ramoni tero Ruto dala e yo kende mar golo jo Kenya lak nyang' mar telo marach mar Ruto. Kaka jafama marwa Chris Owino leronwa, Gachagua osingo mar pedho Ruto e lela motelo ne yiero mar higa ma 2027. Nyasi mar miyo duond bura mana Kenya nying, rangi kod kido manyien obedo siwandha mar chano siasa mag muko e loch e tend piny William Ruto e yiero mar 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K, Jimmy Wanjigi mar Safina kod jood bura mathoth osingo mar wuotho e twech achiel kaachiel gi pedho timbe Ruto e lela ka yo mar tero Ruto dala. Profesa Kibwana, nimesikia ukisema ati hii mtu atatusumbua. Hakuna, si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we dismantle him, tutamuanika vizuri, watu wakimwona wanaambia wewe hatutaki uongo. Today we want to tell you, kidole kimoja hakiwi chawa. Our unity, the Syrian politicians, the Gen Zs, the millennials, civil society, the church will make sure that we send William Ruto back home to Sugoi. Kila mtu aendeleze ndoto yake, lakini zote tukiweka Kenya mbele, tukijua Kenya ndio ya muhimu kuliko mmoja wetu. That each one of us must subordinate their interests to the interests of the nation. And whoever gets selected as a candidate through a transparent method that we shall devise, we shall all queue behind that person. Ging'eyo ni pogrok ma jotelo go nyalo miyo Ruto loch e yiero mabiro, josiasa mane oyuoro e nyasino osiemo wang' jotelo go nyaka giwuoth e twech achiel. Jotelo mane oloso ne owacho gi duol achiel ni kinde osechopo mar golo jo Kenya e lak nyang' mar telo marach mar William Ruto. Mimi nasikia watu kule wanasema sijui watu wakienda wa Munyoro hao ni wa kabila. Mimi hapa naona Eugene Wamalwa, mimi naona Kalonzo Musyoka, naona Martha Karua, naona Jimmy Wanjigi, naona Morara Kebaso. Hao kweli ni kabila moja? Mimi nataka niwaambie hao ndio wa kabila zaidi. Hao ndio wanafiki zaidi. Hao ndio wezi sugu ambao wamefikisha Kenya mahala ambapo tumefika. So ukombozi wa nchi uko mikononi mwenu. Please, as you liberate this country, you will have to make sacrifices. So we want to urge you, when it comes to that important moment of making sacrifices, please muache selfishness nje ya mlango. Mutatusaidia. Komboeni nchi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, siku ile mtaenda mkutano, muongee kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile ansa watu ya Kenya wanagoja ni Ruto must go. Jotelo go bende okwayo rowere mag Gen Z mondo osergi lwedo kuom kawo ombulu kar rombgi kaachiel kod wuok oko mar luto ombulu e kinde yiero. Ondamo machuok koki kar jot maduong' ma jatend piny bore Nairobi State House, sulwe mag siasa ma pacho kae ogudore kanyakla ka gin kod singo achiel mar keto tenge dwaro mag siasa kendo riwore kanyakla matero pacho jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wach motenore